watu wengine. Jaod bura ma Khwisero e kaunti ma Kakamega Christopher Aseka ooro kwayo mare ne jatend piny William Ruto gogai mar ODM Raila Odinga mondo kik yie paro mar ni governors ma mibadhi omieno ema kawo ting' mar aguch NGCDF ma biro ndalo ariyo tok romo manobagi e kind Ruto gi Raila. Aseka bende nomedo ni ok gibi yie mondo mi aguluno ogol e lwet jood bura. Komachielo okwedo ogai mar duond buch DCP kuom bago siasa mar pogo oganda. Ati wewe unasema utoe CDF ambayo hii Khwisero inasaidia watoto zaidi ya 2,000 on full scholarship, watoto maskini, kwa sababu ya kwamba some governors, wale corrupt governors wamekuja kudanganya mzee wetu Raila Amolo Odinga na kupeleka mamilioni. Sisi tumeshukuru mzee, amefanya kazi mzuri, amekuwa statesman, lakini asikubali wale governors ambao wako very corrupt kwenda kumdanganya kwamba chukua pesa ya CDF uongeze governors waendelee kuiba. Nyinyi watu wa Muhaka, watu wa Luanda Dudi hapa, watu wa Kisa West, mnakubali ya kwamba CDF itolewe ipelekwe county? CDF ibaki kwa wakuu. So tukaambia mzee, sisi hatuna shida, wewe utaongea yako, ukitaka kuja uliza wananchi.